Jodak ma Naivasha biro buonjo tok duka maduong' ma nengone romo milion 400 ibiro tiek gere thuolo mar dweche 2 mabiro. Chirono manyasani igero gi piny owacho ma Nakuru e riwruok kod bengi maduong' e piny mangima mong'ere kaka World Bank. Kaluwore kod jalno mochung' e orak mar gero mar odno ero, Martin Kimani, odno koro osechopo e 80% mar gedo ka igeno ni odhi rumo dwe mar 12 higani. Jakom mar kar ohalano Jacob Warui opuoyo tend kaunti no kuom gedo mar dukano ma bende biro konyo tieko midhiero mag jo ohala. Kar ohalano biro konyo jo ohala maromo 700 ma alworano ero. Miezi miwili inayokuja tuko tayari kuwapatia soko yenyu ili na wao wakaweza kufanya kazi hapa. Tunawaona wanasumbuka pande ile ya juu na sisi tutakaza kamba kabisa kusukuma ili tuweze kukamilisha. Tuko katika asilimia 80, 80%, na by December mwisho tutakuwa tunapatiana soko na tutakuwa tumekamilisha. Changamoto ambayo tumepitia moja hapo ni hiyo muda wa siasa ambayo imekuwa mbele yetu hapo nyuma, lakini tulisimamisha kazi mlipoona Supreme Court nini nini hiyo story yote, lakini mwezi moja na kitu tukapoteza. Lakini kwa sasa tumerejelea kazi na kazi imeshika moto kabisa. Soko yetu tulikuwa tumefikiri imeuzwa. Hii wakati ya campaign tumeona soko yetu haiko inaendelea kwa ujenzi, lakini sasa tunaona baada ya uchaguzi soko yetu inaendelea kujengwa, na tunaomba contractor wetu ambayo ako katika site harakishe, watu wengi wananyeshewa na mvua. Sasa tuko na matumaini ya kujua ya kwamba hatuko na miezi, ni miezi tunahesabu tuingie mahali hapa. Ile tu ninaomba wale ambao wanatamania hii soko na hawakuwa katika hii soko wakati ilikuwa na matope, hata saa hii imekuwa modern market.